Kata kaka other countries timo kata investigation in terms of the police service. Kenya kae miyudo ka police biro mako ng'ato kapok obedo gi enough evidence ni ng'ani to kamako kawuono katere cell to kiny gokinyi katere court to court ok ne weye nikech evidence ma an go dhi miyo itweye. Kenya ka is a country ma jatendwa ni owadwa ni police biro bira to make to along the way kae police bargain kod police do be bargain kodi along the way kapok gichopo e cell kucho to nitie bargaining mosetimo in between the Land Cruiser nyaka e police station. Eh? Ni ng'e ni in wach report osechoponwa kama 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 koro in mondo mi wadhi ni charges ni obed kama kama miwa gima chalo kama kama iwinjo koro ng'ani chopo e cell kacha ka already oseng'eyo ni gima kama ema idwaro kuome osego simbe achiel ariyo adek moko kiny ka itero charge sheet e court to judge ng'iyo ang'iya charge sheet kama to wacho ni this is nonsense. Emo ineno ka cases bedo dismissed. But ka wanyalo bedo gi a system ma Joyce nyalo bedo accused kawuono to police does not even inform you ni gin gi complaint about you ni nitimo gima chalo kama. Police timo investigation, by the time ma gibiro maki kata mana December kata mana next year dwe mar adek to gibiro maki ka the case is watertight ka gintiere kod evidence te madwarore. Madwarore ma ok gichak gichopo e court koa ginyiso magistrate ni give us 14 days to investigate. You are investigating what? To you have all the time kata ka ne pok present this person mondo ni invest. So what we are saying as young people, Joyce, there are systems that are designed just not to work in this country and we want to fix that. That is all we want. Tom Nduku, korka kori iparo ni jatend piny en teko mane ma katiba omiye maneno ni ochiwo arita makare ne, ne piny Kenya mangima kaluwore kod gino manowacho mano e kaunti ma Bomet chieng' Jumapil ka koro wacho ni yawa ng'anyo oromo jopiny kik wuog oko ka ng'anyi kowacho ni adiera adiera nyaka sani nowacho ni nitiere moko kuom dwaro ma osechiwo kata mosechopo kwatiyo kod ranyisi koso chiwo koke paro mar chik mar omenda chungo e tich moko kuom chungo e tich jotend migepe kata obedo ni sani koro oseduoko moko nowacho ni nitiere moko kuom gigo mosetimo kata kamano koro wacho ni po ng'anyo koro romo abo tiyo kod teko ma katiba omiya maneno ni achiwo arita e